Jago moro ma jahigni 25 kedo ne ngimane e osiptal bang' ka min ode owang'e gi pi maliet bang' gwandruok mar ot. Jagono ma nyinge Ishma Oundo itimone thieth e osiptal ma Brimax Hospital bang' masira ma kamano. Familia mare kod jokene oganda koro dwaro ni ratiro oyudre ne jagono nimar miyono iyango ni nyose maki ma owe thuolo kendo gi rambun. Giwacho ni lwenje mag kit chwech osebedo ka medre e gwenge mag Busia kono, ahinya to monj ma imonjo godo joma chuo. Wife akaanza kunivuruga juu ya chat zilikuwa kwa simu yangu, juu hakuwa anataka niende penye nilikuwa naenda huko. So tukavurugana, mimi nikamwondokea, nikamwambia kesho nafaa nirauke jua kali, na hii kazi ya udriver inafaa unaenda with your sober mind. Mi nikaenda bedroom, mi kulala, ndo nikashtukia kitu saa 8 ya usiku na feel vibaya, so sikujua ni nini imenihapenia, like mwili wangu haiko kawaida, nikaruka nje. Boy child anatia bidii kwa maisha, analisha ule, in fact this Ismail ndio breadwinner wa familia yake, wa mama yake na nyanya yake. You can imagine watu wangapi tunaenda kugandamiza wakati Ismail ako kwa kitanda. So tafadhali, gender based, mtu angalilie hayo maneno. Hatuelewi ni kwa nini koti iliharakisha na kumwachilia msichana huyu. Healing yake itachukua muda, si mtu atatoka kitanda cha hospitali na arudi kazi. As a hospital with our client is to ensure that he is getting medical treatment of quality and that psychologically he is also getting counseling from